Milion 26, mano gwenge ma Ndhiwa. Kang'iyo ka wacho ni milion 26 gi 91,679. Mano IEBC wacho ni ok owinjo bed ni kalo kanyo. Kiti gi milion 26 kaduogo chien, bed ni gin mosolni, bed ni gin mayudo kendi, bed ni gin mosiepeni omiyi mitimo godo chenro magi mag ombulu. Ma be en gima practical, gima nyalore ni inyalo yang pesa ni? Koso ineno ka IEBC odwa ng'awe ahinya mbi Ndhiwa ma ok owinjo bed ni en kanyo? Erokamano, Bati. Chike nyaka bedi. Mano to piny ka piny kata udi nigi chike. To chik mondo iluw chikno ma iluw ni ing'e ni ng'at dhi timo mano. Nang'iyo legislation mane giketo kaka gino idwa notim. Gi focus kuom party gi candidates to gi gine party gi candidates ema ging'iyo sana. Tiyudo ka jok ma ging'iyo gi en mana kaka gitiyo gi pesa. Ting'e ni siasa sani an ka an e studio ka to nitie ng'ama nyalo ringo kien mok obiro ira to oringona mok achule. Pesa no idwa kete kanye? Koro gini ma IEBC otimo ni en aena nober obiro bedo e paper, lakini ok inyal luwe ming'e ni ng'ani otiyo gi eluf milion 26 kata milion 50 gi wiye. Ok inyal luwo nikech onge chike ma giketo minyalo luwe go mitieke. Kata account ma giwacho ni yaw, ibro yawe mano mana mari. To but kiwuok idhi timo na campaign ok ichuno ni nyaka ibi ir ikel pesa no ira. Pesa no dhi kanye? En ng'ama dhi ng'iyo wachne. Koro mago en gima chik minyal keti mondo ong'i kaka ng'ato biro tiyo gi pesa. To adwa support gima Olale owacho ka. Ni mano biro miyo wabedo gi credible election kochopo 2027, election maler ok mimiyowa. Nikech nitiere gik mang'eny mamono jopiny go kura. Nikech jopiny dwaro ng'ama dhi tiyo negi. To jo pesa ka mibedo mitiyo godo kata obedo siling milion 10, milion 15, ok bi miyo japiny ng'e adieri man kuomi. Gik manitiere ma nyaka gol gin mana gik miwinjo mag goonism ni. En nyaka gole. Ma ka candidate moro amora obiro gi goons mane goyo opponents mekgi, ting'ado gi. Nikech mane penalty, ok inyal fine gi, tichako iweye kapod odhi mbele. Magi gik monego nyaka koro wa fight sani. And jopiny koro nyaka koro ng'e ni jok mabiro sani ok en jok mane politics machon ma idwaro ji gidwaro ni mondo giring aringa gi ji madwa chiemo. Tich koro nyaka tire nikech mano e gimomiyo jok gwengewa pod ni chien nyaka sani. Chike gi dwa miyo ji